tek. Mano ote ma japuonjare Nyakie oro ka. Kawadhi nyime ni Obila e kaunti ma Mombasa ondhiyo achije beach ma itudo kod monj manotimore e otieno ma piny orugo kawuono e gwenge ma Mikindani e kar chung od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa. E monjno manotim gi kweth rowere mikoni hao 20, ji 8 ne oyudo adhonde maricho mag pala kod beti kendo gidhi nyime kod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore Mombasa. Ramogi odani watudre ne kod jafwambo marwa ma Mombasa Joja oko mondo mi ong'iswa ne weche motenore kod weche ma otimore e gwenge ma Mikindani e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya. Wantiere e kaunti ma Mombasa kamiluongo ni Mikindani kuma waluwo weche mag rochruok mag arita, kuma wantiere gi moko kuom jodak kaende ka ywak ni weche mag rochruok mag arita ok osebedo maber ahinya, to chutho kaluwore gi masira mar monj manotimore e otieno mane piny rugodo kawuono ni. Antiere gi moko kuom jogo mane masira ni ojuko, adwa mani to gilernwa ni to wechegi ne chal nade. Machiegni ahinya, chakna chaka gi nyingi tinyisa ni ang'o manotimore. Aniluonga ni William Okako Chuodho. Jogi no monjwa saa 8 otieno kama watiye. Kagi monjwa gichako wacho ni wagol pesa, wagol wallet. Koro achiel ogo wiya go panga. Moro opado dieng'ea. Bang'e talwar piny. Gikawo wallet, gikawo pesa, gikawo simba ariyo. Koro ao kacha ka onge teko nyaka hospital. Koro an gima dawach ndio an mzee wa mtaka cha. Gima dawach ntia yaria dek mang'eyo maka se kuo to jogo apo keto gi iye. Inyalo paro ni ne gin ji maromo nade to ne giyudo ka otimang'o? Ne giyudo ka bet katija. Gwengwa ma Mikindani ncha security ni sawa. To koro waneno kati moro matimore Kisauni cha koro donjo ka e ojande matindo to mate ikelo kod koso tich. Koro wakwa sirikal mamalo mondo donjie orang kaka vijande gidikony kata kentije matindo tindo mondo tamak kidonj kuomgi macha kotongo ji nikech kila ng'ato tuonge pesa sani. Imayo ji Mombasa ka kendo kaunti gine mtamar Mikindani ka ma kaluwore gi gima notimore gotieno ni no en gimoro saa 8 otieno. Makoro jok mane wamiya jigi ne gin more than 20 people. Mane tamo wani to ang'o miyo more than 20 people inyalo yud mana ji 2 kende. To wakwayo security mondo otudre gi oganda mag jopiny mondo wayud vijendegi mondo giti kodwa wan kaka wan jopiny raia mondo vijendegi oyudre mondo arita kwe obedi. Vijende matindo tindo ma higni 12, 14, 17 nyaka 18. Maga joma chandowa e Mikindani kae. To kata otieno ma kawuono nitie mama mo repi piny mwalo kar kae ndigo to bor gi polis. Kora ken polis to timo tij ang'ono e Mikindani kae. En ywak mar jodak ma Mikindani kae ka gikoni weche mag rochruok mag arita osebedo katimore, omiyo gikoni ka piny owacho onego kawi okang' motegno mar neno ne gigayo weche mag rochruok mag arita to chutho e alwora ma Mikindani e kaunti ma Mombasa. Ne Ramogi TV, nyinga and George Aoko.